kore kidieny mar ariyo na nyisi kacha ne wadhigoyo mbaka gi jahocho mano kanyo Alice Okelo mabende klaro nwa kaka inyalo bedo gi nyithindo. Anyasi bende koro skunde iloro nyakoro mga juang. Thoth jonyuol yudo ka tinde oganda odich gimedo dhi e gik magitimo mabende samoro giweyo nyithindo gi joti. Yang wane ane kaka janyuol ere kaka nyaneno ni rito nyithindo pani mabiro mana ndalo machuo kende kane jatend migao mar kit chwech gi jotije piny owacho Asha Jumwa ogolo chik Kilifi County ni mondo mak nyithindo mabende biro yude disco matanga. Ng'oma nyatimo kaka janyuol magi mabende wadhigo mbaka gi Alice Okelo mosechopo studio kayo makare mondo miyogo kodwa mbaka. Oyimore Alice. Erokamano kuom lemo wake ndo go mbaka gi nyikwa Ramogi jamaka. Erokamano ahinya to yiena mondo aor ote mag jip to kod kwe ne nyithindo duto madhi timo penj ahinya e kindeni keche penj ma igedhi timo beto omiyo gi buok matin mi dipo taoro nigi ote mag jip. Mar ariyo en morwa mondo nyithindo duogi kendo mondo yue nikech osebedo marathon kendo en marathon mar dhi gi donjo wuok to jonyuol bende osebedo gi marathon. To achiel kuom gik ma wanyalo kete ngas mamalo en ni nyathi onego duogi ka in bende in kod chenro moro ma iketone koduogo dala kendo koduoge ot nitie kaka onego bed ni bende oketne chenro nikech ka okin kod chenro ne nyathi to wang'eyo moloyo kaka kar Disemba kama to nitie joma chanogi kendo nitie joma osepango negi disco matanga goe osepango negi livers party osepango negi seche moko winyo iluongo ni freedom party moko bende ikoni maturity kama idwa puonji gi gik mapok negi temo kendo pok ging'eyo to gik mipuonjo gibedo mana ng'eny gi gik ma githoro bedo gik mag ungielo inodang' walung ungielo gik mag madho kong'o gik mag weche moko winjore nikech machienglo go koro inwang'o ka mago gin gik ma koro timre kendo nitie joma osepango kendo ging'eyo kaka gisepango nikech nyithindo sani kawuok e skunde to kata bed mana ni temo manade mondo kik simbe mag ong'we yamo gibedi to pod giyudogi. To ere gima janyuol nyaka tim mondo miang'one ni nyathine ok ochopo okobedo gi tudruok gi jogi mabende loso chenro makamagi bende gikone to ketho ngima nyithindo. Ere gima janyuol nyaka ng'i samoro nyayudo ka janyuol nyaka sigintie mago mabende pod ntiere tije owuok oyayo to dhi e tich owe nyathi gi jatich okia ni nyathini dhi bedo nang'o odiochieng' kae to dhi bedo gi tudruok gi jogo. Ing'eni ka sani bende yudo janyuol mobet abet e ot ma onge kod kata kamoro modhi bende ok nyal bedo mayot to nyithindo to seduogo to adiera makende en ni ka onge chenro moket ne nyathi kata tije moko momiye kata gimoketne ni mondo tim ma nyalo kawo pache oko kuom riwruok kata dhi kuonde ma ok owinjore to gibedo ni inyalo yudo kaka awachni wach gima yot menyalo wachi manyalo kete maber en ni nyathi ma pok ochopo e higa ma koro ong'ire kende en nyathi ma jahigni 10 nyaka kar 18 kanyo en nyathi ma nyaka koro bedne nitie kaka nyapara moro nyaka ket nyapara moro e kit ngimane nikech Lydia nyathi marawera mokwongo gima daher ni mondo jowinjo owinj maber nikech en gima jolony oseketo kendo waneno kotimre en nyathi mo ochalo gima odakie drama ochalo ng'ama timo drama koro gik mang'eny motimo okone ni gigi nyalo hinye pod more kendo ing'eni drama en gima ikawoga gimoro titime ka gima ok en gima diera koro inwang'o ka kata komadho kata ka ng'ato miye kong'o nomadho to okumbe to ok ong'eyo ni kong'o ni kodonje dendi to nyaka koro bi olok kaka iparo gi kaka itimo koro gin pod jok ma pod ginyalo donje ola
kendo en nyathi ma inwang'o kuwinjo jowetene mohingo kata in janyuol, moloyo ka gisechopo kar higni 14. Inyalo chike tae ka ok iketo ne nyapara moro ma ing'ego ni kuro ma to bro timo kama, to kendo bende inyalo gocho ne sechego, to onyalo winjo jowetene moloyi. Nyapara gi nang'o samoro ng'ato winji to wacho ni nyapara. Achiel kuom gima nyalo bedo nyapara en kaka iwacho ni ibedo kod mbaka kata gi ng'atno miweyo magin go marite kata magibedo go e ot. Mar ariyo bende ibedo kode kod wuoyo, ibedo kode kod mbaka e gik midwaro ni mondo bi otimore. To bende nyathi ber kitelone wach, ok idong' chien. Inyalo telone wach nikech ing'e kaka alwora chalo, kendo onego bed ni kata alwora ma intie ing'eyo kaka chalo. To bende iteme kaka janyuol, ing'eyo gik matimre e alwora. To gik matimre e alwora inyalo ng'eyo kiwuoyo kodgi kata kiwuoyo kod joma moko. King'eyo kata ni ng'ato oketo kata mana sinema moko mag timbe mag chingle, ing'eyo kata ni noyaw dhod sinema moro ka in ng'ama koro wiye nyaka bed oko ming'eyo gik matimore. Lois, dipo ni jonyuol ose mbeko tol neno ni girito nyithindgi. Sajineno ka nonro nyiso ni 15% mag nyithindo mako iwe moyu anya mago manyire gi mako iye ma oyu kapok gichopo higa 18 magi pod gin nyithindo. Makata katiba ma piny Kenya pod dialogi ka gin nyithindo nikech pod giromo higa 18 kadhi mbele. Seche giyudo ka thoth nyithindo 15% kan kwan matin. Koro gitemo githoro yudo iwe moyu gi dipo ni jonyuol nitie kumombeke tol kosa ang'o momiyo magi timore. Kalure kaka wachni kaka jahocho Lois gi maseneno kaka timre, jonyuol ok bed ombeko tol ahinya, lakini pinye makoro lony manyasani mobiro ni ema koro omiyo nyithindo ong'eyo gik mang'eny. Ting'e ni gigi ging'eyo to kama gineno gieni ok puonjgi ni atwa mane mikawo kiseng'eyo gik machalo kama. To mar ariyo en ni pod wan kod atamalo maduong' ahinya mar jonyuol ma pod ok nyal nwang'o yo maber magiwuoyo go gi nyithindo e yore mag rito del gi eki. Obed nyathi ma nyako, obed nyathi ma wuoyi. Inwang'o ka pod peknwa, pod gino peknwa e dhowa. Minyalo bet kod nyathi tigone mbaka tinyise kaka kochopo e higni ma kama to dende nyalo bedo ka winjo kama, to obedo e yo machalo kama gi nyithindo ma yawuoyi to kata gi nyithindo ma nyiri, nikech koro ing'e ni idwa puonjo gi te. Koro pek ok en mbeko, lakini en pek manitie ma pod wan go kaka jonyuol. Kendo ok oyot, Lydia, mondo ibeda piny to moloyo iwuoyo kod nyathi kalure gi weche mag makusiepe, weche mag rito del, nikech en gima chal ka gima odwa weye ne jopuonj, to kata jolony kawan kama, kata joma moko weye ne jotelo mag kanise kata kuonde mag lemo. Koro en pod en gima pek, to nyithindo gi to koro ong'eyo gimoro amora. Ging'eyo gimoro amora ma kata kibedo kodgi kata kigo kodgi mbaka tinwang'o ka koro giseng'eyo mokalo kata hikgi, nikech gik ma gineno gi ok gine onge pogo ni higa mane gi higa mane. Tai gima medo goyo chunywa ahinya in ni gigi gichako neno gi chon ahinya. Gichako neno simbo ong'we yamo, gichako nene gik ma ok owinjore kod hikgi seche machon ahinya. Giseche gineno ka Lois nyathi yudo ka oywak kendo inyise ni baba chukua, baba kawo simu to chako tugo cartoon, tiwuok iweye gi simu. Kaka iwacho ni adier ni githoro neno gik moko winjo gine chon. Ere gima janyuol winjo bed ni timo, nikech sani mana kaka iwacho no iyudo ka nyathi oseng'eyo gimipane okia to ong'eyo koro kato in janyuol idhi ng'uonyi paro ni nyathina ni onge gimong'eyo. Ere kaka wadhi wayudo kama ber monyarade gi nyithindo gi koso dipo ni debed kikelo jolony moko wuok kodgi, jonyuol koro kel jolony e ot. Ere kaka odhi bedo, nikech wasewinjre ka ni bet pek e dho jonyuol mondo mi giwuo. Iyudo ka nitie gik ma ok giluongi nying. Nyathi gi higa moro pod onyisi ni ma en dudu. Yani dwa tere ka. Ineno ka nitie jowinjowa ma pod nigi nyithindo matindo,
to ochopo kuma koro jonyuol be nyaka koro dhi e CBC kakidwa wuoyo gi nyathini moloyo kapod otin ka en higni 5, 6, 7, 8 kapok ochopo 10 no atemo sayo kendo seyo jonyuol ni mondo nyaka koro ipuonjri kakidwa wuoyo kod nyathini mondo omi odongi ka dang' aluonge maber Lydia ni ka were ni nitiere iye nikech kama nyathi odonge komiye gima kisungu luongo ni value moro to iyudo nikech asebedo gi nyithinde Sunday school tabedo kodgi e secondary tabedo kodgi university inwango ka nitiere nyathi moro manoket were iye mar luor gi luoro gimoro koro en gimi chako chon to ka koro onge kana ok ichako chon kech no wach ni chako chon lodhi ajuoga to kana ok ichako chon tiwacho kare ni koro mondo wayiere ni koro nyaka wanywaki koro rito nyithindo e kindegi koro en nywako onywako nadi nikech koro udwa ng'eyo ni wan kod chenro mamage kata kuonde mage ei gweng'wa ka kata kama wabete ni makoro wanyalo nywake kaka jonyuol nikech awacho ni gima adiera machutho en ni ka nyithindo oketie group ma gibedo ni puonjo gi gimoro achiel mamoro gi ma giwinjore to gimo wachnegi noendo kata kodonjo negi maber tibiro yudo ka gimako kendo koro gine ma gibedo nyapara mar jowetegi to ka onge gima kamano to obiro dhi bedo matek ne janyuol mondo odhi orit nyathine kende e ode to moloyo e sani ma koro piny olony inwang'o ka jomoko nigi thuolo mar bedo gi DSTV TV gi gik makamago to kata obedo mana ni koro wawuoye e nyithindo me gweng' kacha e gweng' bende sani tinde lony osebire to kata kok en lony to koro en gik mamoko timbe mag ong'ielo gi bende osebire inwang'o ka kata chang'a moro ichwake gweng' tibiro yudo ka nyithindo gi ka ok onwang' gi kaka inyalo koro nywako mondo ing'e ni ane kata ka bed ni dwaro ni mondo gidhi gitug kata mpira ing'e ni nyathini en nyathi achiel kata mana mpich adhula ji biro tugo ji 20 gi wiye koro nyaka umanye nyithindo 20 moko gi wiye mondo ka koro gidhi gitugi nikech kikono no dhi otugi to gin ji adek ang' gitugo nade koro ber ka e gweng' kuni loso tuke mag adhula nyaka bedie nywako moro kata sani aneno ka gwenge mang'eny ni kod kanise ma nitiere kod keyboard ni endi to kanise man gi keyboard ni ka nyithindi inyalo puonji kata goyo gini nikech jomoko chiemo gi yorno aneno kata kabiro ka aneno ka nyadendi manitie kani sign language ing'eni gin gik makoro inyalo puonj kamoro amora nikech jogo ma ok nigi winjo nitiere e gwenge ka gwenge to magi gin gik makoro osebiro gin lony masani ma ka nyathi onwang'o thuolo kata kikete kochako puonjre gik manyien gi tidhi yudo ka gigo more kong'eyo to en gima onyalo chiemo go kata koro onge sama en idol nikech kata kowuok e class to obro bede gi assignment moro ok ni koro en kwano throughout to en kia isiari throughout koro nitie nyithindo nyaka timnegi gimoro manyalo konyogi kaito bende wachomo Disemba ing'eni ma en koro sikuku miyudo ka jonyuol ahinya mago ma bende nigi nyalo iyudo ka nyathi koro idhi miye gimoro amora modwaro kanyo iyudo ka nyathi oyudo tab kacha moko yudo kompyuta moko yudo laptop manyasani ma bende yot mondo giti kode e yo ma ok owinjore ere kama ikete line miwach ni ma to koro en konye kata spoil or treat ere kuma koro idhi wacho ni kato koro kama gikeni antimo ne nyathini maber kata timo ne nyathini marach iyudo ka nyithindo kata pok no igni 18 inyama jonyuol gene gi nyalo gin gi simu kata molo iyudo ka koro kiane changi ere kuma wakete line nima to koro en kama kora konye to ka to kora ketho Lydia imi aparo chieng' moro ne wadhi e skul moro kabiluongo nyinge koro kata mtoka mane wadhigo kineno okonwa ni mondo wakete kama chielo mabor mondo wawuoth gi tiendewa nikech ka nyithindo neno gari manwa biro go to ginyalo kila chai koro simo to kabi wuoye nyathino ochopo gi chopa nikech nyathino ochopo gi gari maber to gima ng'eyo kendo adiera machutho ni ka isechopo ni nitie lony moro midwa miyo nyathi to nyaka ikaw atwa
ma ing'e ni lony no berne chopo kanye to rach ni ochakre kanye to wuok kanye. Nikech ang'eyo ni ndalo moko kwawuoyo gi jolony motudre weche mag IT masani to wacho ni nitie kaka inyalo geng'o, inyalo keto rageng' kata inyalo ng'eyo ka eyo moro maling' king'iyo gima ne nyathi oneno kata odiochieng'. Koro kidonje lony no, koro idonje lony no to nyaka ibed koro nyapara. To gima ng'eyo ma pod ang'eyo nanuoyo nikech asenene ka e kinde gi duto kaka tich masetiyo kaka japuonj ni inwang'o ka nyathi manopuonj mokete e puonj moro momiye value moro kata mokete e were moro to ahinya inwang'o ka gigi endi gin gik ma otude kod kar lamo kata gik mag spiritual gi. Inwang'o ka nyathino obedo kod kiasi, break nie chunye owuon, break nie pache, kendo inwang'o kata kotimo gimoro mo ong'eyo ni ok ni kare to otime kuluor, otime kuluor, ok otime kodhanje ahinya, kotime ahoyaye. To mano e gimoro amora kende manyalo konyo. To ka onge mano to nyathi en gima pache onge break. Kendo ing'e ni gigo koneno to oneno gi to bende obro temo gi. Nyako tem gi. Gimoro amora moneno nyako tem. Ma koyudo alwora ma onyalo temo gi to obro temo gi te. Nikech pod en gi paro moro ni kata kotemo gigi to ok nyal hinye. Be ing'e ni seche moko mamako iye mohiwu gi buogo gi abuoga ni kara ich ni na nyalo yudo ich nikech joma gin go gi kibe moko nitiere jok makao ma hinyo nyithindo to moko nitie ma gin mbesegi koro gichalre ne gitugo, koro gin donje tuk cha mama to gichalre. Koro idwa bedo nade gi nyathi mano tugo tuk cha mama to koro gipoka nyathi wuok won nyathi ang bedo jaigo chiko betin ne nyaka to ka en ng'ama duong' tibro yudo ni owuonde e yo moro ma ka ing'eyo ni nyathi en ng'ama inyalo wuond kamano tineno chuth adieri. Ndalo moko ne wayudo mse moro okawo advantage mar nyathi to omiye mana Panadol ni mae kimuonyo tungi gimoro amora mabiro timi kata paro moro bidonjo kumi ich be ok bi mako. Ing'e ni nyathi moloyo ka en nyathi ma pod ok winy maber ma ok obedo exposed to mae town ka to nitiere yath moro mikone gi ni kwasa timo ma to koro ibro muonyo ma to onge gima bro timore. Koro ing'e ni ng'ama kawo advantage mamiyo nyathi koro otiyo gi pache matin no tae otiyo go marach mago to ema koro ng'eny mohingo kata mana rowere mawete. Bende nitiere jonyuol man kendgi, waluongo gi ni single parents. In janyuol mamiyo to in gi rawere madhi adek kata ariyo kata mana achiel mawuoyi tikia ni dwaro deal kode nang'o. Ahinya to koro kodonje higni mgo ma bende koro dwa bedo en ng'ama duong' to pod ng'ama duong' matin, pod en nyathi to kata kamano nitiere higa ma osudo ochope higa higni machomo 18 kata mana ka pod en teenage ka kata in miyo to in kendi ionge wuon nyathini to in gi nyathi mawuoyi in wuoro to in gi nyathi manyako. Ere kaka gidhi bedo nikech thoth giyudo ka ok gin thuolo gi wuoyo gi nyithindogi. Ang'o ma jonyuol gi winjo tim kaka jonyuol man kendgi ra single parents mondo gin be ing'e gitimo girito nyithindogi yo makare mana ka nyithindo ma bende nitiere kod wuongi gi min gi. Ing'e iwacho wach maber ahinya ni ng'eni ka ng'ato ka aseng'eyo kata ka janyuol oseng'eyo ni ento en kende onge gi ng'ama chielo. Koro achiel kuom gik manyaka iyie ni nitiere rem. Nitiere rem katibed wuoro katibed miyo to nitiere rem moro to rembni ing'eni ok bi ng'eyo ni nyathini ni en nyathi ng'ama singo. Ok obi ng'eyo nikech piny ok bi pogo ne ni ito onyuoli gi ng'ama singo. Pod obro mna dwaro kaka obro mna dwaro kaka odak kendo ibro dwaro mna kaka ipuonje. To ka nitiere thuolo maber kanye makoro iwinjo kiwacho wach mar ni nyakinwang'ie ng'ato ka in miyo kendi to nyakinwang'ie ng'ato ma dho ngere luongo ni mentor ma itudo kod nyathi. To kisetude kod nyathi to obedo kaka figa, obedo kaka ng'amochung' ne janyuol ma onge. Nikech onge kaka ibro timo ka ok ikawo atua machalo kama. Kech maduong' moloyo Lydia, ng'eni nyathini nyithindo konego powa giduong' gidongo
nikech odiochieng' lokre odiochieng' kachiel to gi higa ka higa. Tinwang'o ni seche moko awach kamae, inwang'o ka ng'ato keto mise maber ne birthday mar nyathi, to bang'e nong'e ni nyathi ochopo higa 10, 11, 12, to ng'eyo ni dwaro ne koro lokre mondo mi koro bendo chak loko kako otiyo gi nyathi. To in kosenyiew ni kek momi zawadi to nyathi ochopo higni 15 to iwuon pod ok ikaw atua mondo ing'e ni koro kochopo higni 15 to nitie pogruok kata ibed miyo kata ibed wuoro. Koro inwang'o ka magi gin gik ma kelo rem mang'eny nikech wiwa wil ni nyithindo gi gin nyithindwa. Kaito awinjo kama wacho ni nyaka koro ka in janyuol man kende kata single parent imanyo ng'ama nyalo go mbaka gi nyathini. Lois, nitiere ndalo ma sani weche ng'eny, yudo ka nitiere weche mathoth, ang'eni sani pok gik sa 4. Kata kamano yudo ka nitiere joma gidhi kawo advantage mag nyithindo gi. Kawe igeno kuome ni odhi konyo ni nyathi. To en modhi olokore gi nyathi. Ere kaka inyalo bedo gi rieko mar ng'eyo kit ng'ato kata kaka inyalo yango ng'ama inyalo keto nyathini e lwete. Mwene ni ok iketo nyathini e lwet ng'ama rach mondo mi odhi okonye. Inyalo poni ni nitiere nokonye to en ng'ama itere ire ni. Emodhi olokore koro jakwath lokore le ema koro chamo rombo. Ere gima dhi timo ka? Lydia, wang'e maber ni joma richo kod joma kawo atua moko moko winjore gintie kamoro amora. Gintie skul, kaka sani koro ginie skul, ginie kanisa, ginie ute mag thieth, gin kamoro amora, ginie estate, ginie familia be. To koro gima ber chutho maber ma aneno ka konyo ji mang'eny, kata ana wuon osekonya e kinde moko, to en ni ikawo ng'at ma nie ot manigi luor kod nyithindo, nitie luor mar remo, awach kamano. Nitie luor mar remo nikech en wuon nyathi, en ner nyathi, en ng'ama nyathi luongo no wadgi. Ok awach ni joma kamago to ok nyal timo gik ma kamago. To maduong' moloyo en ni kubede winjruok. To kusebedo winjruok to nyathini bende opuonje. Lydia, nyathi kichako puonjo, kama wawacho kochak chien, ni nyathi ipuonjo e weche duto kende yore duto ma ok owinjore. Emomiyo sani kata nyathi ma ja higni 5, 6, 7 wapuonjo ni ka ng'ato mosi kama to ok ber. Ka ng'ato omako badi kama to ok ber. Bende nitie kuonde ma ok onego ng'ato mul, mak mana ka en ng'at nitie ka iluokori or gima kamano timre. To kisepuonjo nyathi kamano to obro ng'eyo kata obed ni ng'ama luongo ni wuon gi kata wadgi ka ochiko ne kuma ok owinjore, to onego bed ni en kod thuolo mar duogo nyisi ni kata kiwachona kata mana wan professionals kata johocho kidhi keto ng'ato mobedo mentor, tinwang'o ka nitie jomoko manyalo kawo advantage. Erokamano Lois kuom bedo kodwa thuolo kendo bedo gi joka nyam thuolo manyiso gi weche gi nyakwara mga jiwa ng'en twak mabende ok wanya bedo gi thuolo matik sigi nikech weche thoto sao sama wang'wa. Agwero kamano ne Lois. Amie thuolo mar wacho wach mogik kotieko mondo mi koro wadhi. Wach mogik to en mana kaka wacho ni nyathi marawera ma pod onge papache ok otegno nyaka nwang' mana kaka koro wanyalo nywako to wabed bende nyapara. Karamogi mane makelo giko mara meny piny nwamenyo ni kaka bende nyalo bedo gi nyathini manyako, nyathini ma wuoyi bende koro gi loro, ng'eni rito nyathini e yo makare. Moko wacho ni ok inyal rite nikech sani gisebedo jogo mawuotho, to moloyo tem kaka inyalo kaka janyuol kata tek manade pod ting'no ni ewi kaka janyuol. Kamano kuom kete mana Karamogi TV, nyinga Lydia, oriti masani.